Reverend Taibo Ouko, an wuod Nyakach kamoro ni Kandaria. Nyasaye otima mondo abed atung' ne in miwinja sani gokinyi kuom wach manade moseiko. O, som koda e kitabu mar Ezekiel, som koda e kitabu mar Ezekiel 37, abiro chake achiel o nyaka 10. Mumb Nyasaye wacho niya, Ne awinjo ka teko Ruoth Nyasaye ni kuoma, mi Roho mare noting'a motera e holo kama choke opong'o. Ne omiyo awuotho e holo duto e kind chokego, mi aneno ka ging'eny ahinya, kendo gitwo kururu. Eka nopenja niya, Wuod dhano, bende chokegi dichak lokre ji mangima kendo? An to ne adwoke niya, Ruoth Nyasaye, in kendi ema inyalo ng'eyo wachno. Ne owachona niya, Kor ni chokegi wach, kinyisogi ni, 'Un choke motwo, winjuru wach Ruoth Nyasaye. An Ruoth Nyasaye, winjuru wach Ruoth Nyasaye. An Ruoth Nyasaye awachonu kama, Abiro miyo muya lor kuomu, mi uchak ubed ji mangima. Abiro keto leche kuomu, mi amiu ring'o kod pien. Eka anami muya donj kuomu, mi uchak ubed gi ngima. Bang' mano unung'e ni an Ruoth Nyasaye. Kuom mano ne achako koro wach kaka nosewachona. To kane oyudo owuoyo, ne apo ka awinjo ka choke riadore, ka chogo ka chogo ochako tudore gi wadgi. Kane arango chokego, naneno ka leche gi ring'o kod pien oumogi, muya to ne giongego. Eka Ruoth Nyasaye nowachona niya, Wuod dhano, kor wach ne yamo, kinyise ni Ruoth Nyasaye ochike mondo oa e tunge ang'wen mag piny, kokudho kuom joma othogi, mondo gichak gibed mangima. Kuom mano, ne akoro wach mana kaka ne osewachona, eka muya nodonjo kuom joma nothogo, mi gidoko ji mangima, kendo gichung' gi tiendegi. Ne gin ji mang'eny moromo bedo oganda lweny mang'ongo. Walam Nyasaye. Agoni ni erokamano, apuoyi awali, amiyo nyingi duong' Rabi. Ija adiera Ruodh Israel, imiya neno odiechiengni kuom ng'wononi. Iseketo chwo gi mon piny, Nyasaye, isewalo mondo wachni oyud thuolo e chunygi. Itam jasigu Satan manyalo tamogi winjo kuomi. Duong' gi pak oduog ni Rabi nikech ja adiera e nying loch mar Yesu Kristo. Amen. O, mana kaka nawacho mokwongo, iluonga Reverend Taibo Ouko. An wuod Nyakach, kamoro ni Kandaria. Alemo kod kanisa mar St. Meshak Fellowship Church, an e piny Nairobi. Ah, Nyasaye otima mondo abed tung' okinyi ne in miwinja kuom wach manade moseketo e chunya mondo alalrago kodi. Okinyi ne ang'eyo ni ji mang'eny nigi weche mang'eny ma kamoro dwaro attention margi kata dwaro mondo gidonje. Wan gi ji monego odhi kuondegi mag dwaro, wan gi ji madhi e dira kaka kawuono, wan gi chieng' sabato, wan gi joma dhi e sabato kawuono, to kawe thuoloni manok kapok iwuok mondo iwinj wach ma Ruth oloso mondo iwinj kuome kokinyi sani. Achuo dhoga e wach mondiki e kitabu mar Ezekiel 37. Mum Nyasaye wacho ka a Ezekiel wuod Mbusi, Roho Maler owuoyo kode to neno weche moko e yor fweny ka Nyasaye chike kokalo kuom teko mar Roho Maler. Muma wacho ni sama Ezekiel Kambusi wuoyo to owacho ni Roho mar Nyasaye noting'e a to tere e holo mar choke motwo. E holo mar choke motwo kanyo, o Muma wacho ni Ezekiel nowuotho e holo mar choke motwogo kendo noyudo adier ka chokego otwo kuru. Ne gin choke mag ji manotho. Ring'o ne onge kuomgi kendo yamo ne onge kuomgi, leche ne onge, gin choke manosetwo e pap ka a, ne e, gin jolweny manoneg oko e pap ka gidong' kamano, ring'o noserumo, wich odong' skal, onge gima ber mane inyalo yud kuomgi. To sama Ezekiel Roho Maler oting'e to tere e holo mar choke motwo, to wang' wuoyo gi Nyasaye ka Muma wacho ni ne awinjo ka teko mar Ruoth Nyasaye ni kuoma, mi Roho mare oting'a motera e holo kama choke opong'o. Ne omiya wuoth e holo duto e kind chokego, mi aneno ka ging'eny ahinya kendo gitwo kururu. Gima adwa nawuoye dakika manok ka Ruoth omiwa thuolo an kod in, en gima otwo kururu e ngima mar ng'ato mawinja sani. Ezekiel wacho ni sama Roho Maler noting'e a to tere e, e, e holo mar choke motwo, to noyudo ka chokego ng'eny a to gitwo kururu. Gimotwo nyiso ni en gima onge ngima. Gimotwo nyiso ni oonge geno. Gimotwo nyiso ni en gima onge ng'at ma nyalo bedo gi geno kuome. Gin joma nosetho ma kargi nosewit oko, gin joma nosetho ma geno noserumo. Apako Nyasaye mar duong' mar teko mar nyalo. To Muma Nyasaye wacho niya, Ne omiya wuotho e holo duto e kind chokego mi aneno ka ging'eny ahinya kendo gitwo kuru. Eka nopenja niya, Wuod dhano, bende chokegi dichak lokre ji mangima kendo? An to ne adwoke niya, Ruoth Nyasaye, in kendi ema inyalo ng'eyo wachno. Gimomiyo Ruoth chuna mondo awuo kodi, jahera mar Lolwe TV, kuom gima otwo kururu. Otwo to the maximum, otwo mogik mwisho. Roho nowuoyo gi Ezekiel to tere kama onge geno. Nikech olo mar choke motwogo en kama geno noselal nikech gin jok mane osetho ma kargi norumo. Choke ema nodong'. To kanye ma Roho otere Ezekiel kama geno onge no to wuoyo kode. Ezekiel wacho nayudo ka chokego ng'eny ahinya mak mana ni gituo. Ng'enygi ok lich. Gima lich ni en gituo, geno onge kuomgi. Gituo kuru. Teka Nyasaye nowuoyo kode to penje ni wuod dhano, bende chokegi nyalo chako bedo mangima kendo? To nikech Nyasaye mawuoyo kuome sani en e jal man gi dwoko, kata sama owuoyo kodi gokinyini. Nyasaye ema nigi dwoko mar wach ka wach ma ng'ato kale. Mano emomiyo ka Ezekiel owuoyo gi Nyasaye to Nyasaye dwoke ni onyiso Nyasaye ni in ema inyalo ng'eyo wachni. Ruoth Nyasaye in minyalo ng'eyo wachni. Eka Nyasaye nowuoyo kode kendo. Onyise niya, ne owachona niya, kor ni chokegi wach, kinyisogi ni un e choke motwo, winjuru wach Ruoth Nyasaye. Okinyi wan gi ji mobedo piny mondo owinj wach ma Ruoth Nyasaye osepedho. To kata kamano, we apimgi gi olo mar choke motwo. Samoro iwinja gokinyi, wach mikale kata wach matimore e ngimani kata wach matimore kama intie chalo kod olo mar choke motwo. Gin weche mang'eny to gitwo gionge geno. Sama wuoyo ni wan gi jal ma wasigu keto piny e otanda mar ng'ango mar midekre. Tuono oketo dend otwo otal. Osetemo mondo a e jela mar twechno. To kata kamano, jasigo dagi mokalake matek monyono iwe piny, mochalo nyang' mochiwo iwe piny to mako dhiang'. Gino oseketo ngimane obedo motwo. Kata otemo ok oyudi. Mano gima otwo manyalo bedo e ngimani. Wan gi jal makadho e ngima matek nikech jowasigu okelo two e ngima ma entie no kendo ngimane no kaka odhigo no moro jasike winjo maber ka en to oywago dayo ojal maywago pi wang'e otieno dhako machamo pi wang'e en dhako maonge mor en dhako ma jochiende sembo Kochomogo piny Sheol. Mano emomiyo Ruoth Nyasaye okela mondo awuo kodu kuom fwenyruok mar nyalo mar teko manotimore e kinde Muma. Nyasaye wang' wuoyo gi Ezekiel Kambusi kopenje ni to be chokegi nyalo bedo mangima kendo? To nikech Nyasaye man gi dwoko, kata sama wuoyo gokinyini, nitie wuon dwoko man gi dwoko kuom gima timi. Nitie wuon dwoko man gi dwoko gimineno ni tek misetemo to ok nyalreno. Nitie wuon dwoko man gi dwoko e gimineno ka samoro odhi gi ngimani ok ine ka dieri nyalo wuok kuom gino. Ezekiel wang' wuoyo to nyise ni winjo Ruoth Nyasaye. In ema ing'eyo gima timore. In ema in gi dwoko. Eka Ruoth Nyasaye nochako wuoyo gi Ezekiel. Onyise ni winjo. Koro wach ni chokego kinyisogi ni un choke motwo, winjuru wach Nyasaye. Nyiso niya, gimoro amora nigi ite. Kata in mibedo piny kanyo, nitie wach mineno adier isedhire gi pachi gi riekoni, isedhire gi ng'eyoni gi lonyni, isedhire gi, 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 gi teko tiwinjo ka ok odhi. Gino nigi ite nyalo winjo wach gokinyi sani. Ka choke motwo nowinjo wach e holo mar okak. Ka Nyasaye wuoyo gi Ezekiel, nyise ni kor ne chokego wach, tinyisgi ni kawuono winjuru wach Ruoth Nyasaye. Kata gima timino, kata obed kansa momako duol, kata omako obwongo, kata obed kansa mar thuno, kawuono biro winjo wach nikech en gi ite. Kata en gi moriyo mar jugi mar ojijo mar lang'. Kawuono ibiro korne wach kochome tir. Nikech wach Ruoth Nyasaye nigi teko. Wach Ruoth Nyasaye opim gi ligangla, pala mar ligangla ma dhoge ariyo, ma po pien donjo iye to pogo paro gi chuny. Onge gima tek e nyim injili mar ono. Muma wacho niya, ne owachona niya, kor ne chokegi wach, kinyisogi ni un choke motwo, winjuru wach Ruoth Nyasaye. Onge gima tek manyalo tamo winjo wach mar Nyasaye. Kata otek kawuono, kata obed chogo motwo ei, ei, ei dhako moro, kech wan gi mon ma, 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 ma ngimagi otwo, kenygi otwo, en keny ma onge oonge fwenyruok, en keny mar lweny, en keny ma ji gore okinyi godhiambo, en keny ma ji nenore ka le, moko be luongore gi nying le, wacho ni guok, moro be luongo wadgi ni punda, moro luongo wadgi gi nyinge moko magalagala, nyiso ni keny notwo. En keny ma oonge vision, kuma odhiye gi kuma oaye onge ng'ama ong'eyo. Winja maber dhako, kata ibedo piny okinyi iwinjo wach Nyasaye ma Ruoth oseloso, tiwinjo adier ka ngima mikaleno en ngima motwo. Useywaru gi dichwo e wach nyathi, to ok ine ka geno nitie. Wach momiyo samoro iselus nyingi, ilu osepimi gi guok, mopenji ni to guok osenyuol didi, in isenyuol didi. Gima timi notwo, oketo ngimani motwo. Kata ichalo dhako manogo iye pilasta ma ok nyal ting'o nyathi maket piny. Kawuono wabiro koro wach ne ich molorore obiro winjo wach obiro yawore. Kata obed chuny tho mar rangach, kech wan gi tuo mar rangach mag miere. Mino ka dalo tuo, joma chuo te oran. Samoro moko donjo e kong'o mar remo mano lamnegi gi kweregi. Kawuono wan gi wach Nyasaye. E wach momiyo Ezekiel wuoyo gi Nyasaye. Wacho ni in ming'eyo. Wacho niya, ne omiyo wuotho e holo motwo e kind chokego mi aneno ka ging'eny ahinya kendo gitwo kuru. Eka nopenja niya, wuod dhano, bende chokego dichak lokre ji mangima kendo? An to ne adwoke ni, Ruoth Nyasaye, in kendi ema inyalo ng'eyo wachno. Gimoro amora ma timore, Ruoth Nyasaye ema nyalo ng'eyo. Ajuoga nyalo temo to ajuoga tho. Wan gi ji mosetemo kata gima timo ni nyithindo. Wan gi mon ma press osemakogi kaluwore gi gima timo ne nyithindo. Nopuonjo nyithindo ka ingo gi geno. Nopuonjo nyithindo mondo oromne e kindegi mag tiyo. Sama owuoyo ni nyithindogo te ngimagi otwo. Moko dok e kong'o, moko madho njaga, moko be ngimagi olalnegi. Samoro kidonjo e, e miechego iyudo ka pichni mong'aw mag graduates man kanyo iwe ni gitiyo oko. Kare gin jok ma osedonjo e maram. Gin joma osetho ne, ne, ne piny ruodh mudho. Wawuo kodi kawuono gokinyi. Nitie Nyasaye manyalo mako yamo. Nitie Nyasaye manyalo keto gima otwo ma, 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 ma chak yud ngima kendo. Kata ji nowuoyo kuomi nyako mowacho ni in in ok ibi tedo. Wach momiyo wachno chandi kata sama ibedo e piny kanyo gino ose chalo gima otowo e ngimani kanyo. In in nyako miluongo mondo obudh oche mag nyiri ma samoro be mbeseni. In kama ichom onge. In, in, in e gweng' kanyo ibet piny. Samoro itiyo tije mok magi. Wan gi ma ngimagi otwo, gin gitiyo tije mok maggi. Moko tiyo e bar. Ma gin giyawo ne tijgi en yawo ne ji wi peke mondo joma madho kong'o. Mano e tich motimo. To ok otim mano ni ok odhi sikul. Sikul be odhi kendo en gi papers. Gima time en ni en gi ngima motwo. Gima otwo ni e ngimane kanyo. Kata in mana nyako matin, tiwinjo adier ka jochiende odagi. In kidhi sikul to gigo goli oko, samoro wang'i chwer pi. Samoro en rangach ma, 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 ma ok dwar josomo. En idwaro ni en rangach magolo jopidi, ma ka ng'ato manyo japidi to ioro kanyo. Samoro en rangach magolo joma otwo. En ogolo joma kwang' ma ungore. Godhiambo kama tineno ka giungore, ka gigo onge matek e gweng' kanyo. Ok kata ni ne ok gisomo. Jogo nosomo to rangach otwo kodgi. Wawuo kodi gokinyi. Nyasaye nowuoyo gi Ezekiel. Owacho ni winjo kor ne choke gi wach mondo giwinj wach Nyasaye. Kata Marino nyalo winjo wach Nyasaye. Ok odewore. Gimine ni kaleno. Muma Nyasaye wacho, an Ruoth Nyasaye awachonu kama, abiro miyou muya mi uchak ubed ji mangima kendo. Ere gima iwinjo ni osemayi geno? Ere gima iwinjo kata kiwuotho? Wan gi joma kata kowuotho to wuotho awuotha en e ringruok. Chunye onge kuome kaluwore gi gik mokale. Kare noseng'ad oko. Samoro tuo okete. En ok onyal neno ngima mabiro. Oneno tho e wang'e. Oneno koonge gi gimoro maber monyalo mako. Samoro dala oringo kode oko. Kech lweny mag miere. Samoro gin lweny mag laro lo. Oseketo ngimane motwo. Samoro yalo kes matek. En kes moseyal higni mang'eny. Samoro ng'ato mayi lo. Kech ong'eny gi pesa moloyi. Gino keto ngimani motwo. Kata obed stress mawuok e keny mar lweny. Ji osegore. Dichuo in ikendo to mon be. Gimomiyo mon weyi. Gimotwo ni e ngimani. Mano emomiyo wachomi tir gi injili. Injili ne pok obaro. Injili biro chomi tir. Muma wacho ni chieng' onogo. Nyasaye nowuoyo gi Ezekiel. Wacho ni ni kor ne choke gi wach mondo giwinj wach Nyasaye. Kata matimi sani no, gino en gimotwo. Wabiro koro ne wach Nyasaye mondo owinj wach man gi tiende, mondo owinj wach magala, ma, mar ono, mondo owinj wach mar teko mar nyalo, mondo owinj wach Nyasaye. Wach Nyasaye kende kende en ema oseteme, en ema oseteme to oyudno ngima, en ema oseteme oyud kotiyo, en ema oseteme juk owene yo, en ema oseteme mochiero nyaka jomotho. Mar ino ineno ka tek machal nade, kata en wach misewuothe kuom jonyakalondo, kata osegoye gagi, kata en wach moseywa momeny to ok yude, kata nodonjo e bwo pi piny, kata nodonjo e kaburini kama ji osethoe. Kawuono Yesu nitie achiel mar apar mar polo. Muma wacho ni chieng' onogo nokor ne choke motwo wach ka Ezekiel Kabusi Roho Maler wuoyo kode nokoro wach. Nyasaye wacho niya, an Ruoth Nyasaye abiro miyo muya lor kuomgi. Wan gi muya manyalo lor kuomi. Kata iwinjo ka ngimani otwo, kata iwinjo ka genoni oselal, kata isemanyo tich mamanyo tich olokore gima itimo, wan gi muya manyalo chako ywa geno mari. Kata ineno ka dala dhi kodi oko jaduong', nitie Nyasaye manyalo kelo muya miwinjo adier ka genoni oduogo. Kata nyithindo obaro kodi te, manyalo konyi onge. Kuma nyiri otedini ma pod ikonyogi. Nitie Nyasaye. Nyasaye wacho niya, an Ruoth Nyasaye abiro oro muya mondo odong kuomgi mondo gichak gibed joma ngima. Kata iwuotho samoro ngima to onge, in jal mawuotho godekre, en odekre mogo chonge piny, en odekre mar yamo, en odekre mar Satan, en odekre mar two. Wan gi joma otwo e ngimagi ma gimoro amora momulo ok wuogne. En two mar tuk mar remo. En gir oyare, en gir modhno, gir jela, en dhier monyono piny. Joma notelore be nochamo kamano. En rangach ma ji ne nindo e, e piende dhogi. Mage ema ne matres mane ninde kanyo. Sama wuoyo ni ng'ato wuok e rangano, to winjo adier ka gino en gima otuo. Ng'ato ang'ata ma ting' wiye e rangano mondo oyud gir lwete onge. Jochien odak gi chwado lwetgi matek. Ging'iyo ji ka donjo, kata obed mana nyako ma nyawo donjo e dalano, ka en gi geno, ka en gi vision maduong'. Sama odonjo e dalano monindo e dalano, tuo mar dalano make. Tuo mar dalano make. Sama owuoyo gokinyini, iwinjo e chunyi kata isetemo mondo iwuog e gino kata ne idonjo e Illuminati mondo imany go mwandu sama wuoyene wuok e gino tami en gima dwaro remo dayi en gima ok mi kwe kama ibede wan gi wach Nyasaye mangima wan gi wach manyalo ywayi kata in e piny e bwo daraja wan gi wach Nyasaye mangima mano kor ne choke choke nowinjo wach kawuono kata obedo okinyi mane remo i machamo ring'o dong' chogo kawuono ibiro korne wach Nyasaye wach man gi teko man gi nyalo kawuono kata obedo ndulume mago ni nyithindo piny samoro osenego moko chunyi oluor kama intie ineno ni modong' be dhi tho muma wacho niya an Ruoth Nyasaye awachonu kama abiro miyo muya lor kuomu mi uchak ubed mangima kendo. Abiro keto leche kuomu mi amiu ring'o kod pien. Eka nami muya donj kuomu mi uchak ubed mangima. Bang' mano unung'e ni an e Ruoth Nyasaye. Ruoth kuom mano ne ochako koro wach kaka nosewachne. To kane oyudo uwuoyo, ne opo ka uwinjo ka choke riadore. Sama Ezekiel Kambusi ochako koro wach Nyasaye, ochako koro ne choke motwo. Winja maber, ok odewore ngima mineno ikaleno, gik mineno timore e ngimanino, gik mineno timore e kenyino, gik mineno timore e rangayino, gik mineno timore kama idakeno, mano two. Ezekiel ochako koro wach. Sama nokoro wach, nopo kowinjo ka choke riadore, ng'ut manyo ng'ut, owinjo ka tielo manyo tielo. Kata sani mawuoye kodini, operation mar Nyasaye timore. Ibiro winjo ka choke riadore. Kata obedo tuo momaki modoli matin, onge geno, chomo kodi piny Sheol. En gima ochomo kodi liel. En gima osemayi geno. En gima onge gima ber minene. En gima kata itiyo to kine berne. Kawuono wakoro ne wach. Ezekiel winjo ka chogo riadore. Owinjo ka onotimore. Oneno ka gik moko Nyasaye timo operation mare. Kata e ngimani sani ok odewore tuo matimi. Kata en e chogo iye. Kawuono kuom wach Nyasaye ibiro winjo ka choke riadore. Kata en e obwongo moloko ng'ato neko. Kata obed janeko maringo e chiro mating'o gunia e toke. Yesu noma joneke gunia e tokgi. Yesu ema keto ng'ato bedo kare. Nochako koro wach achiel kachiel. Ere wach miwinjo ka tek. Nyamera ere wach miwinjo ka tek. Ere wach miwinjo kama igeno. Ere wach miwinjo kata kitemo to ok dhi. En wach mane misetemo gi rieko? Ere wach miwinjo kata itedo to ok wuogni maber? Higa achiel itedo ding'wen kech gino gimotek en gimotuo e ngimani. Iwinjo kawuono kuom wach Nyasaye. Muma wacho niya, eka nawinjo ka choke riadore, moro manyo wadgi. Eka sama osekoro wach ma chogo oseriwore, oneno ka koro ochalo skeleton, chogo ka oseloso dhano, muya ne pod onge, muya ne pod onge, leche ne pod onge, ring'o ne pod onge. Iwinjo kata ilemo to nitie gik moko miwinjo kata kata item gi lamo to pod ok gibini. Kawuono wanyalo koronegi wach e nying Yesu Kristo, gima tek ni ma Yesu dwaro, gima ineno ni ok nyalre no, we wateme gi Nyasachwa. Ka choke motwo nochako yudo ngima kendo, ma gichak gibedo ji mang'eny machalo oganda lweny. Kata mari no nyalore, onge gima tek e nyim Injili, kata en kuong' mar sase mar anyuola kawuono nyalore, kata en awi marach misetemo. Gilamo to tamore. Kata iseteme gi misuma, pesa nie madhi, gima ber miyudo onge. Kawuono kuom nying Yesu, onge gima nyalo tame. Noteme wach Nyasaye kende ema notem moyud kanyalore. Wach Nyasaye kende ema notem to oyud kotiyo. Wach mineno ni tekno, kawuono wakelo Yesu manyalo time. Kawuono wakelo Yesu manyalo ani malo. Kawuono wakelo Yesu manyalo golo gima tek. Kawuono wakelo Yesu wuon nanga bola, en kende man gi dwoko mar ngimani. Kawuono wakelo Yesu jal manyalo ani malo. Kata omako ni nyithindo, kata owuro ni nyithindo, kata otimo otimo ni dichuo nade, kata dichuo riembi in ok e pap, kata ibed mana chi liel mopango ot gi nyithindo, jayuochi oriembi oko nikech ilaro lowo. Kuom nying Yesu Kristo, gimineno ni tek nonyalore. Kama in nitieno, chunya neno mondo walam kodi Nyasaye. E gima tek mosemiyo ywak, kata in katede mitemo to ok dhi, iyudo mana yo matugo kodi. Kuom nying Yesu Kristo, kawuono gima tek nonyalore. Tinga tinga badi kama intie, gaga chongi piny, kinyalo mako TV, maka maka TV walam kod ruoth. Awinjo ono mar nyalo mar teko monego limi kama intieno. Erokamano Simba Kayuda, asepuoyi amiyo nyingi duong'. Onge jal mipimigo, in kendi ema iromo. Niwuoyo gi Ezekiel Kambusi kama Roho Maler noting'e to okete e olo mar okak mar choke motwo. Kawuono ni Nyasaye dhako ni ne kale weche matek, ngimane Nyasaye ok one ka gik moko wuokne, kata obed mana ohala moloko to ok wuogne maber nikech two ni e ngimane. Kuom nying Yesu Kristo wakoro wach ne chogo, wakoro wach ne ohala motwo, wakoro wach ne ngima ma jochiende omako matek, wakoro wach ne, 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 ne ich molor, kata obed ich mar kisoni manyuolo nyithindo to nyithindo tho. Kuom nying Yesu Kristo waseketho madhabahu ka madhabahu. Yud duong' miromogo. Par Lolwe TV, par Samochola. Iting' ng'ato ka ng'ato. Nyasaye Lolwe TV malo. Erokamano Rabi. Ase olo wachni mondo otim gik madongo. Par nyaka joyalo mayalo wachni Lolwe TV ka. Duong' gi pak oduogni nyaka chieng' kech alamo ka yie e nying loch mar Yesu Kristo. Amen. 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 O, an mana wuoyo kodu iluonga Reverend Ayuba Uko. An wuod Nyakach, kamoro ni Kandaria. O Nyasaye otima mondo abed tung' ne in mane iwinja gokinyi sani. Onge gima tek e nying e nyim Nyasaye. Kata wach moro chalo gimotuo e ngimani, kata kama itiye, kata kama idake, kata e keny, nyalore kuom Nyasaye. Onge gima tek manyalo tamo Nyasachwa. Ka in gi yie, duto nyalore. Nyasaye mondo otimnu ng'wono. An ayudora e piny Nairobi, kamoro ni Kibra. Kidwa biro kama nitie, king'iyo piny badi koracham ka, ineno nembni ariyo, mar Safaricom kod mar Airtel. Go nembni gago kamoro amora ma intie mondo walam kodi Nyasaye. Nyasaye timo gik madongo kokalo kuom lewa. Kidwa biro kama wantie, ka in e piny Nairobi, kaw gari e town Kencom namba 32 keli nyaka kamoro ni Karanja stage Kibra. Ka in Railways, kaw gari namba 8 keli Kibra Karanja stage. Wan but Rail Education Center kanyo, e kanisa kanyo wan kod idara te. Wan gi idara mar jo youth mane foundation mar warruok, wan gi idara mar mine matimo counseling, wan gi jodongo bende matimo counseling kendo wan gi deliverance team. Nyasaye mondo okonywa duto te, opar jotich Nyasaye kamoro ma gintie. Opar osiepna Nicholas Alaro, o Nyasaye mondo oting'i malo misumba ruoth e piny Ahero kama intie, piny Boya kanyo. Nyasaye mondo opar Chief Apostle Orwa Francis kama entie e piny Kibra kod min ode Christine kama gintie e piny Olympic. Nyasaye mondo oting'u malo. O Canon Sadekia Kasuku mano o jaduong' ma chunye oluor ahinya. Nyasaye oting'i malo gi jogi te. Opar Bungu Dinari, Bungu Parish kod Bungu Kanisa. Nyasaye oting'u malo gi jotich Nyasaye te mantie. Nyasaye mondo opar osiepna George Lawi ka en e piny Ahero, mano japur mang'ula mosiepna kod Kamwanda Medical Center gi mama Ellen Daktari. Nyasaye mondo oting'u malo. Nyasaye opar osiepna wa Gari ma nyakwar Gari Tom Ouma. Nyasaye oting'i malo kod kanisa. Erokamano ng'ato ang'ata madwara go nemni gago mondo alam kodi Nyasaye. Onge gima tek manyalo tamo Nyasachwa. Namba na en 0727 namba na en 0727 38 5424 0727 38 chielo en 07 34 434 156. Nyasachwa mondo oritnau, Nyasaye mondo otimneu ono. Ng'ato ang'ata mane kale wach moro matek, Nyasaye oseloso. Nyasaye osetimoni ng'wono, Nyasaye osetimoni ono. Warad kodi chieng' ngeso mabiro saa adek nyaka saa adek gi nus. Nyasaye oting'u malo riat nyaka waradi ngeso mabiro saa adek nyaka adek gi nus. Shalom, shalom, shalom.